kwamba mnajenga gorofa, mtuambie. Tuwaambie kwamba pesa inatosha. Mkiamua kujenga daraja, mtuambie. Mkiamua kwamba mnataka pesa ya kukula, hakuna pesa ya kukula. Pesa ni ya maendeleo. Cha kusikitisha ni kwamba pesa zote zimeenda katika mshahara. Hivi karibuni mtaona ripoti ambayo itatoka katika Auditor General ni kwamba pesa zote tumetumia katika mshahara, na tunaangalia vile tutakavyotafuta pesa za kujenga ama kufanya projects ambazo zipo. Shida iliyopo ni kwamba tulipitiza kile kiwango cha 35%. Watu wameandikwa wengi, kwa hivyo pesa zote zinaenda katika mshahara. Na mimi najaribu kupiga msasa serikali hii tuone kama tutapata pesa za kufanya maendeleo kule kijijini. Kazi sio kuandika watu, kazi ni kufanyia wananchi kazi, na hiyo ndio tunafanya. Nashukuru. Hata ninyi tafadhali mkipata nafasi, ambia wananchi kwamba shughuli hizo ziko. Atulipi mtu kuja mkutanoni. Hii sio mkutano wa kisiasa. Najua watu walikuwa wanapenda kuja kwa mikutano ile. Hii ni muhimu kuliko mikutano ile tulikuwa tunafanya, kwa sababu hii itauzisha watu wote kutoka mashinani tufanye kazi. Asanteni, Mungu awabariki. Unless kama kuna mtu akuna swali. Kisii. Ntaketentebya abantu aminto. Jalub jatend piny Kenya Ruodhi Gachagua kod jatend Migago mar pur Mithika Linturi kawuono noyawo ayanga show mar Mombasa. Jopur kaachiel kod johala mopogore opogore ne jowuok oko manyiso kit lony to kod mwandu magin godo. To kaluwore gi oro kod kech masani okwako gwenge mathoth e pachoka, jolony mag pur koni nitiere yore mopogore minyalo ti godo mar temo gayo wach mar kech e thuolo mabiro. Jafwambo marwa Joja oko ne oyuoro nyisruok matimore alap ma Mkomani e kachung' od bura ma Nyali Mombasa, kendo mae kaka weche chalo. En nyisruok mane ochakore ayanga e alap ma Mkomani Mombasa, kuma jopur, jopith kaachiel kod johala ne oyuore. Ma en bang' rem ma ok gitimo nyasino e thuolo mar higni 2 mosekalo nikech tuo mar corona. E nyisruok ma higani, jolony mag pur koni kaluwore gi wach oro to kod kech mokwako gwenge mathoth e pachoka, ma en thuolo maber mar jo-Kenya puonjore lony manyasani mag pur to kod tiyo gi kothe mowinjore to chutho e kuonde ma oro osaso. Hata ukitazamia tunapotembea tuna zile tunaita drought tolerant crops. Ukiangalia sana mahali ambao ni pa ukame sana, mvua haiji kwa muda mrefu, itakuja kwa muda mfupi. Kwa hivyo utapata kwamba wanateknolojia wetu wameweza kutoa mimea ambayo itaweza kukua kwa hiyo miezi mifupi, ili kuweza bado mtu atavuna hata kama mvua ilipotea. Midhiero moko ne nitiere en thoth jogo manie gwenge ma oro saso gin jopith mag jamni, omiyo loko pachgi mondo mi gidonji e chenro mag pur samoro bedo matek. Na yenyewe tumeona wachache sana wameanza kuwa wakulima. Kwa hivyo hiyo yawezekana kwa kuwaonyesha, bora wawe tayari kusema okay, niko tayari kubadilisha njia zangu za badala nitegemee tu mifugo labda, na za pia kupanda mimea. Na hiyo mimea pia ipo ambayo tunaweza kujaribu huko mahali kuna ukame. Kopogore gi wach pur, moko kuom jopith mag gwen koni gigeto koth gwen mawuok e pinje maoko, mathothgi ipidho mana kama ridadi maok mag chiemo. These are ornamental birds, and they attract like the eyes. Somebody, it's a unique breed that you can't find anywhere in Kenya, maybe the pure breed ones. Okoni en ohala maber kendo jonyiewo thoth maloyo jopith. Wale weupe mmoja ni between 30 to 40k kwa mmoja, alafu hawa colored ni 20k, ndio bei chini. Wateja wanapatikana sana, ila sasa uzalishaji ndio mimi kwa vile niko na wachache sasa, ndio inabidi ni watu wafanye booking, alafu polepole niwe tazitoa, manake saa nyingine kwa wiki naweza pata faranga kama 6 tu. Tone japith Hadija Sharif mawuok e kaunti ma Kilifi enogeto winy mathoth gi yudore e bunge kaka mano midendo ni ostrich kaachiel kod peacock ma welo matimo limbe dhi neno. Mae ohala maber makipidho nyithindo, wayudo oda mang'eny. Sani ayudo oda mar nyithindo, by December ang' abet gi nyithindo mang'eny, koro wayudo ga oda mar nyithindo. Mae en ohala makichako timo, okay, en ohala maber. Ostrich en winyo mong'ere ni mar bungu
Kata kamano, nitiere jo ohala masani pidhogi makoni ohandgi ber malich mokalo. Kaka mekagi ok mar mstuni, mekagi apidho domesticated. Challenges en mag tuoche, lakini kita puodho maler, chiemo maler, pi maler, gionge shida. Ng'ata manyalo bet interested mar keto wanyama gi, auso negi, bora gibeta gi permit mar KWS, ema anyalo uso ne ng'ato. Ostrich maduong' okoni nyalo bedo kod pek mar kilo 300 kod bor mayombo wi bas. Bechgi maya uso 120,000, lakini maduong' auso 150 nyaka 200,000. Ang'iso jolo mang'eny, kwanza mon donjuru e ohalani ber, olo kata mar gwen. Uketo magi to uloso kaka agombo mondo ter korwa kucho Kisumu kucho. Ang'iso mon go te mondo odonje e ohalani ber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadok e kaunti ma Kisii kama Crispin Otieno keto waelere wi gino madhi nyime kaka nowacho ni motelo ni gavana ma Kisii Simba Arati network gi Ruodhi kaachiel kod MCAs makono e wi chenro mag dongruok. Crispin Otieno kapo ni winja e kaunti ma Kisii ket waeler e wi gino madhi nyime gi e thuoloni. Awinje yo makare Milton antiere kar tiegruok mag derepe kaunti ma Kisii mong'ere kaka Kibit, kama odiochieng' ma kawuono gavana ma kaunti ni ma Kisii mano Simba Arati kaachiel kod county commissioner ma kaunti ma Kisii bende miluongo ni Alan Mashari otimo romo kod ruodhi duto ma kaunti ma Kisii, MCAs bende ma kaunti ni kaachiel kod jokanyo ma kaunti duto te e yore kaka ginyalo pango dongruok ma kaunti ni ma Kisii. Mahao ruodhi 400 ochopo kar tiegruok ni ma Kibit kaachiel kod MCAs ma wuok e kaunti ni te mano MCAs maromo 60 kod beach ochopo kar tiegruok ni mondo mi gilalre kaluwore kod kaka jotelo nyalo tiyo e yo makare, mano koting'o sirikal ma kaunti kaachiel kod sirikal ma malo motelnegi kod commissioner ma kaunti ni ma Kisii. Omiyo romono ochakore kar saa 3 okinyi kendo orumo mana dakika machuok mokalo kane gitwak kod jofwambo dakika machuok mokalo. Gavana ma kaunti ni mano Simba Arati wacho ni gin kaka jotelo ma kaunti ni gidhi tiyo kanyakla kaachiel kod jotelo duto te kaunti ni mondo mi japiny mantiere kuonde mopogore opogore oyud dongruok mana kaka ne gisingo negi e kinde mane gitimo campaigns magi. Kata kamano wawinjo bende ka commissioner ma kaunti ni mano Alan Mashari ka noloso kodwa ka wacho ni gin be kaka sirikal mamalo gidhi neno ni gitiyo machiegni kod sirikal mar kaunti motelne kod gavana Arati mondo mi gine ni gigo duto ma wuok e sirikal mamalo okete ayanga ne jotelo ma kaunti ma Kisii mondo mi jopiny oyud dongruok makare, ni mar sirikal ariyogo gin sirikal ariyogo mana ma oketi mondo mi okony jopiny e weche mopogore opogore, ahinya to mar neno ni dongruok ochopo ne japiny modak e vijijini. Mane kaka giloso, omiyo ang'ne lerne jowinjo kata joneno wa report makare, omigi report makare kaluwore kod twak mobedo okinde jotelogo kaachiel kod ruodhi duto e kaunti ma Kisii, kendo wabiro winjo nyaka pach ruodhi mane nitiere e romono kaachiel kod MCAs giwachang'o kaluwore kod romo motimore odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom report ma jaber ma kamano kowuok e kaunti ma Kisii. Wadhi e kaunti ma Homa Bay.